no luosi nyalo losne gi yo machalo nade ahinya nyato gi sani mwantiere juma mar puonjo oganda ber mar dhodho nyathi. En gima kaka wacheno ok en gima yot miyo madhodho mondo dhodh kuom dweche 6. Joma tiyo at least gin gi dweche 3. Nitiere joma tiyo awanda swekra ma en kata gi wigi 2 nikech onego bed nodok ginene mag andaswekra, lakini adiera en nonro mosetim en ni ng'ama miyo kata bed mana ni ati itiyo kure inyalo dhodho nyathi kuom dweche 6. Tinyalo dhodhe nang'o? En kama. Namba 1 en wach mar express nyiedho. Nyalo nyiedho chak. To chagno kinyiedhe maber kikete wi mesa ka to biro bet moko kethre kuom seche 8. Kikete ka kuom seche 8. Kikete kuma ng'ich seche 14 ka chagno pod ber. Lakini jogodo to joma nigi fridge, kani fridge logo nango gi dholuo. Joma nigi fridge tinyalo kete kanyo kuom seche 24 ka chagno pod ber. Lakini kikete malo kuma loso barafcha to chagno ok bi kethore. En chak mabiro bet kanyendo kuom higni gi higni. Koro mane mokwongo en wach mar nyiedho chak, kendi ikano chak, ipuonjo ng'ami wene nyathini kaka imiyo nyathi chak. Gima wacho ni nyathi kidhodho kata kiwe chak kikimiye gi chupa mi idhodho cha oluongo ni pacifier minyodho cha, onego bed ni miye